Apedhane jonjore ma osebedo katimore gwenge Baringo South nenore ni koro onyuolo lemo. Jodak malworano koro loso ngimagi kokalo e chenro mag pur, pith kod ohala. Ka jafwambo mar Ramogi Center Diambo leronwa, jodak puoyo kwe ma osebetie ka gijiwore yore mag dongruok. Huyo mabandis walikuwa naishi sehemu ya Karkorona ambayo ni sehemu ya hii mlima yote. Sasa wakifika masaa kama saa hii watakuwa wametokea huko wakuja watufahamia area hii, wananyemelea sisi kwa bandi. Igniario mokalo gode mae gwengegi ne gin pewe mag lwenje kod kuonde pondo mag jomaundu. Jodak e lura Masinoni, Sereson, Embosos, Arabal kod Kasiela e tegot makar koron mayudore Baringo South ne odak matek kaluore kod njore mane omako gwengego. Mier nolokore kambi mara pisas magarita. Watu wako area, watu walikuwa naishi kuanzia Gaon huko na hakuna mtu alikuwa anafika hapa. Walikuwa na mtu kishataka kukuja area hii mpaka ujulishe personnel ya security, alafu uende uletwe na kibaru na urudishwe tena mpaka mahali unaishi Mochongoi huko. Adola magmonj kod nek pokolal kaluore ni kinde moko jiaboro nonegi odiochieng' moro e monj mane odaro oganda mathoth. Monj norocho ngima ohala kod wuoth e lura ma Baringo South. Hao mapandits walikuwa na mabunduki na hii watu wetu hawakuwa na maslahi yote, ni watu wa amani. So wakati walifamia eneo hili, mimi nilikuwa mmoja wao ambao nilikimbizwa, isipokuwa tu Mungu wangu hakuwa ameniacha. Jotelo ma Baringo lero ni apedha mosebetie kuom dweche omiyo kwe oduogo e gwengego kendo chuny oganda ochierne chenro mag dongruok. We are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. Korkoron, areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Kwa sababu, when peace is there, tunataka kushukuru na tukae kwa amani na tupendani. Tunaomba Mungu asiti kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama jamii pana na taifa ya Kenya. Gwenge manutwere kod much magina sani ogonyore omiyo jodak odok e tijegi mapile kaka pur kod ohala. Puothe omeo kod cham kaka oduma, rabolo, afuoto kod nyanya, chiemo mapidho jodak kendo medo gi yuto mamoko e chiro. Nyaka sani cham cheke puothe madirom hekalo 2,000. Moko kuom jodak bende odok e pith jamni tok kane omagi mwandu makamago e monj mane himogi kinde mokalo. Sani gwen kod adiek bayo e chirni manitie e kor gwengego. Jotich kod jodak bende jaromo ewi mesa ka gigago gi kwe kod mor. Giwacho ni kwe e ber budho. Chenro mag thieth bende ochier kendo jochiw thieth koro nyalo limo oganda ka gicholo negi puonj kod thieth e dhot ka dhot. Gino mane ong'ikore nikech monj makamago. Jotelo kod jodak medo kwayo piny owacho mondo med rido arita makono kendo konyo oganda mane tulo daro mondo ger ngimagi manyien. Tunaomba kabisa usalama isidi ili tuweze tujikimu kufanya bidii zaidi. Naomba kabisa mapati au watu kabisa wachenge ujua hawana namna ya kuchenga manyumba sao. Jodak ma Baringo South wacho ni giyudo fungruok kalure kod apedha maitimo kod jolweny kaachiel kod obila e gwengego. Oganda mane opitho koro geno keyo mabup kod kwe mochwere.